odiochieng' makawuono. Kawadhi mbele ni mohingo rowere 8 dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e boma ma Nairobi tok rakruok e kindgi kod obila jodak mag Githurai manodhiambo manyoro. Joneno lero ni obila nyobayo magina kuonde ma ji odakie kowuok e apaya maduong' ma Thika Superhighway. Watudore achiel kachiel kod ripota marwa Efi Nyakidi ne mathotha. Efi, rio nade nyaka sani nyalo ng'isowa ni tudri kodwa ka intiere e gwenge mage mago Githurai kono kendo nyaka sani chal mar wacha chalo nade kaluwore kod rakruok mar obila kaachiel kod jopiny manoneno e gwengego mag Githurai manodhiambo manyoro. Efi. Awinji maber Sharon. Okinyi makawuono wadhi e kar dak ma Githurai 45 kuma ne nitiere rakruok kind officers mag arita kwe kod jodak ma kanyo endo. Kaka wawuoyo kodgi, waneno nitiere nyamburko mar obila ma bende no wang' kanyo, to gin giwacho ni ne giwuok oko mar ng'anyo mondo giping paro mar chik omenda mar higa 2024 ka giwacho ni paro no endo ok kony oganda jo Kenya. To kaluwore gi gigo manotimre odhiambo manyoro, wayudo ni nitiere rowere 8, oganda 8 ma bende noyudo hinyruok kaluwore gi magina mane kinde mane nitiere rakruok kindgi gi obila. Koro wadhi e kar thieth mar St. John's Hospital mantiere Githurai kanyo. Wayudo ni ji 8 noyudo hinyruok, ji 3 noring godo e kar thieth mar Thika Level 5 Hospital, to noyud ka chal margi ne ok nyal konygi e kar thieth mar Thika Level 5, koro noring kodgi nyaka e osiptal mar Kenyatta National Hospital, kendo ji 3 moko bende nochako kel Kenyatta National Hospital kaendi. Ji 3 modong' notiyo gi nyamburko ma margi, koro pok osiptal mar St. John's Hospital ok nyal lero ni to ne gidhie kuonde thieth mage. Koro gi nyaka sani waringe kar thieth mar Kenyatta Hospital mondo wawuogi anyuola achiel mane nyathigi yudo hinyruok mondo koro gilernwa ni chalne nyaka sani chalo nade, hinyruok ne chalo nade, to okonye marom nade. Kata kamano, kar dak mar Githurai ohala dhi nyime makare. Gie sani nitiere waneno ka nitiere obila maringo gi ndege ka gitemo rango ni to kar dak ma Githurai chalo nade. Koro ka ionge wach moro amora Sharon, anyalo mana donjo mondo awuogi anyuola no endo. Erokamano ahinya Efi Nyakidi ka intiere gwengego mag Githurai odiochieng' makawuono kamiluonwa rakruok manobedo e kind obila kaachiel kod jodak mag Githurai 45 mano midhiambo manyoro. Ang'e ni weche matut ibiro bedo ka imiyowa e wechewa manyien mamoko. Ka wadhi mbele kaunti ma Kisumu, kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties manyobago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Achiel kachiel